Okinyi makawoni chio nade? Achio maber. Machiegni twak maro yudo kuwa wasechako kata kamano pok wadhi mabor ahinya. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nobedo kod twak e nyim od bura. Dr. Agnes Salome nosemiye atamalo 45 ewi 100 mano kaluwore kod twak makamano. In korka kori twak makamano kaluwore kod tij jatend piny William Ruto inyalo miye atamalo adi? 90. Nikech ang'o? A double mar Salome. No watch effort. Mose make. Jatend piny nyocho biro onwang'o ka gulu mar piny ni nono. To kendo bei mar chiemo gi dak osebedo kani malo. To kendo wasebedo gi gope madongo manokawe sirkal mokalo cha. Mwachulo. Tich ang'wen ka tich ang'wen sirkal chulo go bilion 40. Manoro benwa kete development. Kendo ni winjo kowacho ni wan gi gowu moro mapen miluongo ni Eurobond. $2 million. Mago gope manokawo. Mago gope ma sirkal manegi tiyogo mokalo cha manokawo. Manyaka chul. To gima timore en ni piny ni en marwa. Ok wanyal dhi dak Uganda. Nyaka wadag mana ka. To ka nitie makosa ma sirkal moro amora notimo kata sirkal mokalo notimo. To wariwo mana lwetwa kaka jo Kenya. To watiyo kamoro achiel to waneno ni to kodhni nochako gowa kanye to ere kaka wanyalo loso pinywa. To kama bende rach kaka Salome gin jo opposition. Mane en tich opposition en tich maber niwach en tich makaso sirkal. Okay, to sirkal tesre. Tesre mondo sirkal oti matek. Omiyo kata mana joma ni opposition inwang'o ka ndalo mang'eny kini opposition ti prepare mondo take over government ka sirkal kendo chako duoge ang'owa e yiero. To kopo ni iyudo tibe ibedo go opposition mari ma bende keti tesre. Omiyo ng'ama gima jo opposition wacho ka jo opposition omi 45% en mana ng'ama encourage sirkal. Ong'eyo position mar sirkal. Wato encourage sirkal mondo sirkal oti matek mondo wawuoge shida mang'eny ma wan gogi. Nyaka sani owacho kanyo ni kwang'iyo pek mar ngima e achiel kuom gigo ma bende jo Kenya me yuago matamra gi nono kata jo Kenya osebedo ka yuago matamra gi nono.